Erokamano Victor, an mosebet kaber na en ni kare nitie kama kodi to nengo mogo nyalo dog gi nus mare. Koro akendi button ni osepondo marom nade to apani nyodiye. Mara nadiye ka Edwin. Weche mano bana Victor ne saidi. Odiye dichiel to koro sani mogo en siling 100. Koro use kata siling 98. Apani mano gima en fuong'ruok kisani. Wan jo rego kethonwa nengo. Kanye makoro rach ne Ne wageno uso gorogoro achiel siling 150. Ng'ama koro rege siling 20 kata 15 e dwe. Koro jo arega modong' ka hinyore nikech arega pod nyaka idhi ng'iew gi 200. Kine idhi rege koro ja mfuko cha makoro dhi maber. Apani bedo ni piny owacho yudo kaka nyalo timo gima chalo kamano. En gima ber, en mani gima ni e toke mwakia nikech kuma 8 billion dhiae makore bro tim go subsidy no. Warito neno ni to en omenda madhi akanye. Omiyo bedo ni mano gima ne nyalo timore en wach malich ahinya. Apani wan gi hawi ni kech obiro sama yiero be nitiere. Koro en hawi moro kanyo. Kecho to ndalo yiero. Koro nyaka ne kaka inyalo konywa. Mabe ambe awinjo ka nokomora en ni lwasi mar yiero sani kodong' ndalo 14 13 ok ane kaber ahinya nikech ochumi marwa kama nitiere sani ok oyienwa mondo wabed gi lwasi ma ok ler. Omiyo bedo ni odong' ndalo matin to yiero chopo to weche moko muoch liekore koni gi koni. Apani koriwore gi corona midhusi mapok watiekore go maber to gi dhaw mapod dhi nyime kind Russia kod Ukraine. Lwasi makamana winjo ka nigi buok. En lwasi manyalo bugo joket mwandu. Ahinya to ma e pinje maoko to kata mana ma e